Kamano nyakoramga juang kamora mora mitira kautuluma kene marwa ke chenro madundo nagi mwachkelo ne kaja chakre chungwok ticha nyaka ticha beach mokonga kautuluma kene magwero kamano madunga nyane ubongo nyaka laga nyasach pologe piny momio di cheng makawuono kendo chakwa rom kogombaka nyakoramga juang kakawuono wan kende kachiel koda Mikae kata moluor Elizabeth Odaga ma en kacha jachung ma woman rep ma Siaya County 2027 odhi go kode mbaka kacha konyiso ni to lek mane ma en godo ne jo Siaya County nyakoramga juang mopogore kachiel kod tich ma bende osebedo kutiyo kacha na jo Siaya konyo mon liete gedo ne mon liete kachiel kod bende konyo achiel ari adek nyithindo ma bende koro dhi skul kacha nyakoramga juang akaw thul makende mondo mi donji chuny Onagi TV kendo wago mbaka akaw thul makende mondo mi rwaki pono nigi penjo mora mora motenore kachiel koda wechogo mag siasa chutho to ma Siaya County mai sama bende koro nyalo oronwa ote magi machuok e chuny Onagi TV Facebook page chuny Onagi TV TikTok page chuny Onagi TV YouTube ako thul makende marwaki ka bende wachako chenro ni eno machalo koda kamandie kamata e chenro ni nan Steve James aka Nyakwar Nyaronye 1 tarik en tarik 20 dwe mar abich higa gana ariyo kod 26. Mheshimiwa ichiew nade? Achiew maber. Mokwongo ka thuru makende maguniero kamano maduong' anya kuom yudo thuolo mari makende kata bende dich kamano mondo mi go mbaka gi janeno ma chuny Onagi TV. Ka thuru makende mondo mi mondo yangri ne janeno ni Mheshimiwa Liz Nyakanye to en dinade gi sani. Amosou mokwongo agone Nyasaye erokamano kuom miyowa odiochieng' ma kawuono. Omiyo wan ngima kawuono an Liz iluonga ni Elizabeth Anyango Odaga, nyinga mong'ere ni Nyakathomo. And an nyar game. Kuom jogo makiaya aparo nung'eya gi nying mar Nyakathomo, erokamano. Chaka nyisa ni to gie sane ma bende koro iwuok idwaro lemo mar Siaya County idware gi otiko mane? Awuok adwaro kom mar mondo ata jo Siaya, kom mar woman representative. Awuok mondo akel lokruok mosetamre kuom higni gi te duto Siaya. Koro adwaro biro antie asechako tich to kata sani machako tich. An mama mohero dongruok, an mama mohero ngima ji, an mama mohero mondo ji olok ngima gi odak e ngima maber. Koro adwaro chung' woman rep mondo jo Siaya oyiera to gima daher wacho oluonga lweny to nyaka koro abi atine jopiny. Adwaro bedo servant mek jopiny, ok adwa bedo a leader, adwa bedo servant maru mondo adeliver akelu kony nikech joluo osethagre kabisa. Jo Siaya adwaro ni buyiera kochopo 2027. Erokamano. Adhi gi ODM, podi achung' gi ODM. Kikiwuok kamang'o? Gweno koknie? Akia. Kikiwuok kama gweno koknie. Sorry, lokna. Sani nitie jochung' mochung' mopogore opogore kendo gin e ng'wech mar dwaro komno ma woman rep. Nyiswa ni te gi sani jo Siaya nyalo paro Nyakathomo nade gigo ma bende isetimo negi e ngimagi ma ginyalo wacho ni isetimo achiel ariyo adek nikech mbaka be gore ni sani ng'ato ka ng'ato chung' e gire. Gol giri. Gol giri oko. Ok nindi tutatenda, wadwaro tumetenda. Isetimo ang'o?
To gima nyaka nyis jopiny sani, ng'iye uru ni ng'ama koro sani dwa chung'. Background ne chal nade? En background ma kore kobiro ni omiu pads monde kutere, kose nitie kaka chon ne en gi ng'at moro man gi mankind, en ng'at moro ma osebedo ka konyo, kose kore kobiro nu owuondo gi pads, owuondo jomoko ni kia timo ang'o. Ng'iuru to ng'ani nosetimo ang'o, to kae mamayo jogi namba. An Liz Nyakathomo nachako konyo ji chon nikech ma gima onyuola godo. Matiende ni chan achako tiyo 208, an atiyo tij konyo ji. Tiende ni iwacho ga ni dwa mondo michung' ikaw komno ma woman rep. Gie sani bende korano kichung'. Oganda mathoth wacho ne to wang' ni Liz dhi chope debe. Wang' ni adhi chope debe nikech gima nyaku ng'e ni jopiny mogwela. Mana kinyalo paro diere moro kanyo bende gidwaro ni achung' governor ma Kisumo. But machano kakao matek. But sani Josia ochako gwela adhi achung' negi. Koro okabiduoko Josia chien. Sani asechung' adhi chung'. Lek mari maduong' ne Josia en mane? Lek mara maduong' ni lokruok obede. Nikech pok aneno lokruok oganda thagre jatelo, oganda thagre oko kae. Akia ni ng'eyo jodala thagre, to thagruok no moko wane mwakelo to ng'eny gi josiasa mokelonwa. Koro adwaro kelo telo moro ma kila ng'ato nigi rights meke monyalo yudo godo rights make jopiny monego bed ni jo sirikal miyo ji. Koro maga bro luwo kaka luwo chenro kuom mine, rights make gi abro luwo, bro make sure ni kila ng'ato yudo ngaf gi kila ng'ato bro yudo kor health sector abro loso, to kawach chani abro timo. An ng'ama osechako timo gi, tang'eyo ni abro timo kakora donje telo. Erokamano. Achiel kuom gino mabende osebedo ka chano oganda en thuolo mar ojende, kendo wacho ni sirikal ok osebedo ka miyo gi thuolo moro maber mar gitiyo kata mana county governments, chutho to county mag Majwanda, counties gi. Ponono ni kawo komno ma woman rep, ere kaka idhi neno ojende bende oyudo tije kata ojende bende oyudo konyo achiel ariyo adek? Nyalo donje timbe maricho, ojende nyalo donjo kata madho kong'o kata njori, gik maricho, to koro gichando jonyuol. Koro nakelo gimoro ni training iluongo ni art centers. Art centers kae aseyawogi sub county state Siaya. Bonde wadhi yawo the end of this month, wadhi yawo. Nyathi yudo opportunity mondo bed or have skills, mondo bed somebody. Sami have skills, ibo konyo janyuoli. Inyalo dhi tigo ne ng'ato dhot, welding, jomosetieko wamiyo certificate, jomosetieko moko wa promote gi. Sama promote nino kuom youth, indiko kijende moko. Tok mano kende, watimo plumbing, watimo IT, computer, joma nyiri watimo negi hairdressing, tailoring. Koro mano program masani got asetime almost 100% of it. Erokamano. Erokamano mheshimiwa. Ng'ato nyalo wacho ni magi chenro mabende chako nikech koro idwaro mondo ibedie telo. Mopogore gi mandi, ang'o mane bende samoro timo ne japiny ma Siaya mabende lokruok mani kelo negi kata kaka ni mulo ngima jo Siaya? Momiya wacho, akwongo wacho ni jopiny kuongo ng'i background mar ng'ani bende nyalo konyo jadhier mane bathe. Ng'ani bende nyalo kawo nyathi ng'ato modhi opuonj. Ng'ani bende nyalo dhi limo deye. Sani de nitie mowawa kanyo ni otho. Wan walimo deye, watero negi shoppings, watimo negi gik makamago. Koro an background na an ng'at ma joma kiaya na yawo orphanage maduong' Kenya kanyo.
en orphanage diere to pave election 207 kana gere 208 ne ji olal joluo nolal ji nokikore koro nayawo kanyo monde oriw ji manolal koro an tija ne tij konyo ji koro kana gero kanyo nakete kuma konyo ji nyaka nyithi kiye nodak kanyo atedo negi arwakogi naketo nyithindo mokalo 100 bang'e noero asebedo kagedo ne ji jogo mathagore sana sana paro jopiny ong'eya chakre chon asechungi jothumbewa to kanye momiyo jothumbe nochaka nyaka thomo kumoro moro manadhi to nyaka thomo koro nyinga ne mong'iyo asechungi jothumbewa ng'eny gi asechung godo kabisa jomong'eya koro an ng'ama nochako tiyo chon erokamano. Erokamano, kaunti duong' to lemo mar Women Rep bende en lemo malach kabisa to jogo bende samoni e telo wachoga ni budget tin oko miyo gi thuolo mar timo gino ma samoro bende japiny dwaro. Nyisa ni to inere kaka idhi neno ni chopo ne japiny gi samoro pesa ma bende donjo e kaunti matin ne. But ka pesa tin kokiketo yi mbele kaka jatelo nikech iyudo jatelo ene mong'ire kende iyudo japiny to thagore kata sani pesa ok ni onge Kenya pesa ntiere Kenya to kakitiyo gi pesa no emok ber koro kaka adier pesa no abo align gi jok motelo na abro push bills monego bed ne jopiny kaka dire moro na push monde honorable jatendwa governor Orengo odhi o push bills monde mine oyud haki megi koro abro align gi jotelo to mogik en bedo honesty en bedo gi vision as a leader mondo ing'e ni to sami ni dwa kawo pes jopiny ni to kiny jopiny gi omoko gionge kata kaka gichope hospital gionge kata kaka Medicare koro mage gik ma anapogra godo pesa as long jatelo oken ng'ama enopare interest en mana for themselves himself interest mar jopiny kiseketo mbele tinyalo konyo gik mang'eny tinyalo kelo lokruok mar adiera transparency and accountability mago gik manyaka jotelo mok luga nyaka gilu to mano kata pesa tin manade tibro do kakikonyo jopiny. Mheshimiwa sani yonge Siaya County to japiny bende samoro wacho ni gidwaro jatelo ma bende kuro bedo kodgi to oganda mathoth bende wacho ni Mheshimiwa nyaka thum en jatelo manyalo tiyo no maber kabisa lakini oonge ground. Ma penjo ma ji dwa ng'eyo the good news an kod we ground kiku paru kana dwa donje telo na winjo ni ji biro ga kana dhi neno baba adhi neno nabiro for consultation aromo gi mama giwacho ni tiega joloka moko ka gisebiro to gilal koro nanyise ni an athuon an simba nyiri gi mamako to amako I'm sorry jo Kisumu na leto down jo Siaya maka uru matek nikech jo Kisumu bende dwara the same post natamo gi governor na bire ginene koro anto an kodgi gimomiyo an kodgi anyisi ni jopinye manogwela nasomo politics but kana dwa bedo adonje politics naneno ka korwa koni kapimo gi Kenya opogore keche yudo ka corruption ng'eny koro na luor koro bang'e ka Josiaya noluonga na wacho ni aduoga donji koro anapogra gi jotelo an gi chuny mar jopiny an gi chuny mar jomochando ma jomong'eya to ng'eyo maber kendo jomong'eya kata jothumbo ng'e ni Liz ni to dhi konyo Josiaya jomong'eya ong'e ni adhi konyo Josiaya momi neno ka an jitiyo na nono ineno ka ji obira jitiyo na nono nikech ging'e gima ber koro adwa nyiso ni an kodu gima nyaka nyis jopiny ni nopoya to nyaka tie contract na koni but an kodgi sasa an kodgi be ane mane pap molo kata opponents meka koro kikude wadhi biro permanently adhi biro Kenya erokamano.
Kamano Gesa ni wan bende ka koro siasa chacho. Mheshimiwa Liz Nyakathomo bende nitire gi jotelo moko ma wuok Siaya ma be samoro upimogo para achiel ma samoro ugogo piny mwacho ni wanto to wadhi tiyo gi ng'ane. E Siaya County kanyo bwano ka jochung' e position mopogore mar bende laro kombe ma governor, senate ma chalo kama governor. Be nitiere jatelo moro mitiyo godo kanyo mwacho ni koro wan wamakore gi achiel ariyo adek ma bende koro wadhigo mbele. Wantiere gi jotelo moko wamakore, but ukabiluongo nying-gi nikech samoro imako jatelo madwa nimi to samoro be imako jatelo munyalo chungo. Koro kabiro ibonena gi jotelo mamakra godo nikech gimoro be nyaka samoro uriw ka ng'ato nie post mar senate kata governor iyudo ka moko landa kuma gintie ni upare Nyakathomo. Wabe kuma wantie to wajon parna mheshimiwa so and so. Erokamano. Sani wacho ni ODM en chama ma bende koro ne ber to en pogore nyadiriyo. Mheshimiwa Nyakathomo pachi ne oganda joluo goganda ma bende koro pako chama ODM. Ini nene nade? Mokwongo en gima lit walalo baba. To baba ne ng'at moriwo wate. Sani jo ODM okwariwore. Koro ing'e ni ng'ato kaka wan jok ma aspirant. Iyudo ka ibabowa. To kata wan kenda paro jopiny be ibabo. Emomiyo sani pod awacho ni ane ODM, but aparo ni Nyasaye nowacho ni wan gi wang'wa. To kwadwa yawo wang'wa. Wan gi obwongowa to kwadwa yawo obwongowa. Aparo ni ODM wang'e kuma Raila nitie. Koro sani to pod ane ODM. Mheshimiwa, ne waneno ka ni chiegni gi Raila Amolo Odinga sana, kendo kata ne waneno ka un gigo ma bende ne timo ne kode machiegni kabisa. Manyiso ni lek mari mar bedo woman rep ma Siaya kane Raila Amolo Odinga nitie ne gino ma bende ni nyalo bedo godo gadieri. Gi sani ma bende koro Raila Amolo Odinga onge, bino ka ng'ikni moro nyalo bedie. Nan kode machiegni kabisa. Makata kawuono adonje Facebook matin neno memory. Tarik makamae iga kane poko 2022 nobiro London kae mwadhi romo kode. In fact ayudo pichego. Kata nyoro ayudo piche nikech nan supporter be loka kae. London ka wane manwa protest, wane team Raila kane wan London kae. Kata kano biro nwaromo ga mang'eny. Koro to baba ni okelo mang'eny kech bo poyowa. To litna ni otho moko bineno tenda. Nagombo ni one tenda. But Nyasaye oket chunye kumaber. Koro akwa jo Siaya waketru wi joluo kamoro achiel. Joluo kik upogre. Nikech samudwa pogre ni jo kabila moko makre. Wanang' momiyo wapogre. Sani iyudo ka ne wan gi jatendwa ma kaka jatelo mosechung' kodwa ma katigo baba bunde. Iyudo ka koro joluo inyiewo monde odhi opogwa. Kik wayiewru mondo opogwa joluo. Paruru samo poguno jo kabila gi boriwre to ka shido wuok. Joma kelo koko gi ok bitho. Joma innocent makia kata ni ang'o matimore pinywa. Ema bro timang'o ema ibro negi. Koro joluo yawe uru joma riek. Waya uru wiwa wariwre uru kamoro achiel. Unity Raila notho kodwaro mondo wariwre kamoro achiel. Wakeluru riwruok no kamoro achiel. Waere uru. Kik wayie wakauru pesa mo matin ma bang'e tu bro dogo ywak. Ubro dogo ywak ni uchamo pesa. Koro sani jo kabila ka ibo gwewa. Ng'euru ni lweny pod ni mbele kae to koyot. Koro joluo wamakre uru. Owenyiewnu ugoru kendu. Nikech samang'o wewe pap kendu. Tuchaku chungu ng'iyo one another ni to karan wagore wadonge pab ni kendwa. Koro wamakre uru gimoro achiel. Wamakre uru kik ng'ato divide luos. Ng'ato be kik us party. Matiende ni ka ng'ato uso party, joluo wa uso identity marwa.
identity marwa en ODM. Waboyudo party moro kure ka ji tugo godo kama. Koro joluo kik uyie mondo ti kodu, yauru wang'u joma riek. Erokamano. Erokamano ahinya mheshimiwa. Chaka penjo mana matin kata wawuok penjo mabende penjo ma riwruok ma duond bura ma ODM ni iwacho ni party ma ODM nigi policies mage sama bende koro ka ji odhi nomination ginyalo tiyo kacha gi direct, gichalo chiwo kacha direct ticket, ginyalo bende award kacha party loyalty, yani jok ma bende gin loyal e chama, to nitiere jogo ma bende koro japiny bende samoro dwaro ponono ni party nomination okodhi kaka samoro ni nene, in gi plan B moro ma inyalo manyo piny bende samoro gotiko ma independent? Penjo maber, mana kaka nanyisi ni sani wan confused, en gima lit kabisa. Wan tayari nyaka wabed gi plan B, nikech adier party mar ODM, mana kaka ing'e, nitie jomo osebiro nyisa ni awuog e ODM, nitie jomo osebiro nyisa ni mondo adhi e party moro gi supporta, but adwa chung' gi ODM, but ODM bong'e mbele kae, giwe pogowa. Jatendwa daktari senator, the youth leader, an gi pach aneno dino bede director miwa direction, you know, to ng'ato koero ng'ato adieri bonyise mana adiera. De giketo jatendwa no ene opuonjwa kuma obete, omiwa directive, watim kama, o make sure ni legacy mar baba oketo wiwa kamoro achiel. To kakoro ji pogore, ok en gima beto joluo watin makwa pogore twadhi bedo kendwa. Koro plan to nitie plan B, mano is obvious. Mano is obvious. Nikech be mana kaka iwache no, ODM nitie samoro ma giyiero ng'atgi to ok ber, giwene jopiny mondo yiero, ok wadwa corruption bende. Ok wadwa handout. Erokamano. To paro mane gigolo ma zoning ni, ineno zoning gi pachi nyalo wacho nade? Nikech gine magi zoning ni gine magi allow it to happen, so aneno ni kigi ywagi. Kama ne madhi tero jomoko nikech you know, pinje moko go gin kendgi, to why pinje wagi, you know, koro odhi adhiya nyime. Zoning odhi adhiya nyime. County ma Siaya iwacho ni ok osebedo maber e okang'no ma dongruok kata mana dongruok mikelo ne japiny, to oganda moko bende wacho ni gavana mari James Orengo ok ti ne japiny e yono makare. Inyalo wacho nang'o? Jo Siaya to ywak. An ing'e ni adongo Siaya, anyuol Siaya, nadak gi danwa Alego. Koro pare kaka nawe Siaya almost 30 years ago, it's still the same. Siaya poko progress, Siaya onge development. Nikech dhano enana ka gichiew to en siasa. En siasa breakfast, en siasa mba giketo mbele. So adie jotelo to seduoko jopiny chien. Koro akia ni bokony nang'o, yo mikonyo godo waweuru timbe mar luwo jo siasa. Monde ka wan gi right marwa twa demand titimonwa. Wanyalo chung' e dhok achiel to itimonwa. To kik wanuouru ja siasa ni ng'ane kama ni pako ng'ato, yier ng'ato gi ja development mabro kelonwa lokruok. Siasa nichien. Gie sani giwacho kwan kata gi siasa anadiriyo, nitie jogo ma wero Ruto 2 term, nitie jogo ma bende wero Ruto 1 term. Jo 2 term neno ni Ker William Ruto setiyo ne oganda joluo chutho to ne piny luo sekelo dongruok achiel ariyo adek. Jogo ma bende koro ywago 1 term neno ni ker masani inyo japiny kendo uchumi bende oidho. In kaka mheshimiwa ma bende osebedo ka tiyo ne japiny kendo mulo ngima oganda, inyalo wacho nang'o? Jo Kenya oya wange, baba dine kaw gini dino loko piny, to nuneno kano mae. To kata Nyasaye bende wacho, okonyo jok ma konyre kendgi, but
jo Kenya ok watem konyre kendgi. Inyalo paro kano nyiswa ng'ama kamae en jakuo, ng'ama kamae. Ne giwuok giwacho ni jakuo gigo. Though wang'e ni babe manowin, but bang'e nodogo wuok ni gidwaro jakuo gino. Koro ne kaka jakuo miyo wasandore. Kenya ok dang' wawuondre, unless nyaka thomo ok dang' wawuondre. Wayiero jotelo maricho. To sani ng'ama wacho tutam no, ene mong'e gima tutam no setimone. An kaka Liz nyaka thom an tutam pok aneno gimotimona, an one term. Pok aneno. Mar ariyo, ma ng'ama omayo nyaka babwa presidency. Ma ng'ama mong'eyo kaka odwoko babwa e bondo. Koro an nyaka thomo monyuol kaluo, monyuol kochamo kuon motegno, akia wuondora. An ja one term. Kalure gi sani kata SHA kidhi e subtal, SHA ok ti. Sani nitie maiti, jomotho momoke muchare, ang'o miyo wawuondore. Sani ne fuel, food, gimoro amoro dhi nyime, tinego ji, ena killing. Sani kech kayo ji sani jomoko neko, joma kwelo. Koro aneno ni waonge, wachomo kumarach Kenya. Erokamano. Sami wacho ni one term tidwaro tiko mar ODM to motelo ne party leader en Oburu Oginga. To en owacho two term. Okine ka samoro tiko ni nyagwenyi. Kit katiji ber to tiji ber. Ineno. Yeah. Akia pando wach. Mano is the problem. Ineno. Danga wach two term to maiti. Nineno ka jomoko dhi iko rabolo. Nikecho ginyal golo body e muchari. I'm sorry. I'm sorry. Pinyi dhi maracho, danga wuondra ni tutam. Pinyi dhi maracho kethore. Sani an gikelo na shida. Shida maneno go, ayuak nyaka gi jo shida go iko. Koro kanyal wuondora. Akia sugarcoat. Thank you. Erokamano to giesan mabende koro samwa weni wach mabende mulo kanya no weche mag fuel. To ker kaachiel kod jotelo mago giwacho ni fuel no biro oidho nikech lweny mabende koro gore era kanya. In jal mabende koro dak loka, nyiswa ni to wach mimiyowa ni fuel moro oidho nikech lweny mabende koro timore ni en adieri kose ma en mana chenro mar inyo japiny kendo kao pes japiny? Dhao dhia pinje moko go. To aparo ni dine Kenya dino kete at affordable mana kaka pinje moko nikech sani Kenya mantiere malo. Koro korka fuel mage gik mwawacho ka jomoko pod wacho mana kaka wacho ni two term no. Arane. To watch fuel ikaji of the protest. I would like to condemn the police brutality against human rights. You know, people, they have the right to go and demonstrate peacefully. And Gimaraj Kiyudoni Giodi peacefully. That was unnecessary because how could you just shoot people like that? Police. Koro we condemn brutality of police. I condemn that. Lemo momiu jowa sirikal madongo treasury omiwa kacha lemo mar weche mag teko mag sitima, omiwa kacha lemo madongo momi joluo. Mae gima bende koro jotelo moko kata oganda luo moko wacho ni ker ni osebedo katiyo ne jaluo kabisa, kendo yonge ker mano osetiyo ne jaluo moengo kaka William Ruto ohero joluo ni. Pachi nade? Ya mane mabende konchel samoro tami judge anyway. Kila ng'ato ntiere gi opinion mare. Jomoko neno ni okay, ker osekelo gimoro achiel ariyo Nyanza koni. Koro korka kono pod ok ane komako konyo ji ahinya ka donjo ne ji ahinya. Mokwongo wadwaro wacho healthcare obed affordable to jogo mok nyal. The energy jowa moyiere telo momi kombe madongo go daher kwayo gi mondo gikonywa
gikony jo Siaya samwa wuoye kae. Nikech telo is just temporarily. So I urge them mondo gikony jo Siaya. Erokamano, adhi kawo thuolo makende ni mondo mi koro asom ote mag janeno. Kupo ni nitiere penjo moro amora kacha ma bende samoro janeno osepenjo to nyalo duoko. Adhi kawo to asomo penjo gi achiel. An ka gi iluongo ni Paul Vince de Cascos. Wacho ni mano incoming woman representative. An gi wuod Seli Magoya wacho ni oyawre uru. Amoso incoming kiongozi. Penjo en ni kaka jachung' en ang'o ma ipango timo to jomage ma iketo mbele e lane mari mar telo. Iwinjo penjo no? Awinjo penjo no, joma keto e lane mara mar telo. Mokwongo une maketo e lane mara mar telo, une mumiya teko ni. Joma keto e lane already osemiyo jopiny omiya pare ni aseyudo 3 awards within 1 year kuom tiyo matiyo maber Siaya. Koro mago achiel kuom gi donje camp marwa mondo waketi one of us please. Erokamano, wan giluongo ni Derek Ng'iendo wacho ni mano nyahom an nyagondo game. Awacho ni Siaya nigi geno e tend nyaka Thomo. Waziri Julius wacho ni mheshimiwa join party ya utawala ya rais. Gidwa ni join UDA. Ya rais, yeah. We are gangara. Waziri Julius wacho ni mheshimiwa join party ya utawala ya rais. Abeni Wood Ugenya wacho ni nyaka Thomo pache ler sana. Paul Vince Dikazo wacho ni one term hoye. Lok Mary wacho ni insil ipingo serikal. Kato Osame. Paul Vince Dikazo wacho ni Ruto must go. Kato Elko Mary wacho ni mwendo ni 2 term. Freddy Wood Alego wacho ni nyaka Thomo siku zote. Bisa, bago jomoko joga. Erokamano, kapok watieko nitiere gino ma bende notimore ma bende ne sani koro mine ywak kacha kaluwore gi wach ma bende moluor gavana ma Siaya James Orengo nowacho ewi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga. Ni winje? Should be respected. Nyako Dhio withdraw that statement. We condemn that as women. We condemn gimane jatelo wachono. Erokamano. Erokamano maduong' ahinya kuom Gajwang' pod wan kandi kaachiel koda moluor Elizabeth nyaka Thomo ma bende koro dwaro kacha komno ma woman rep ma Siaya ga 2017 winjo kosenyisowa kacha osetimo achiel ariyo adek ne kuom Gajwang' kendo en kacha goganda. Gino ma bende koro sani biro ka ndiye mheshimiwa en ni sani wang' ne piny ikawo gi pesa da piny nyaka gony. Pod in the old days, my dear. Gonyo giwacho ni gonyo timo ne counties ma Kaluo sani. Giwacho ni jopiny sani kata ka oluong rally to gipenyo mana ni to igonyo wasadi. Gonyo serumo kara mano pod wadwa dong. Siaya mano pod udwa thagoru. Mano pod udwa thagoru. Ne jogo ma gimomiyo wacho ma kechido ka jomoko samoro gionge pap to koro gibiro kodong' sama tin to koro gi campaign mana gi pesa ma koro giole gweng' ka gweng'. Abe gino chicha Steve. Gino chicha. Bingeni ane mane ground. Mine na onge ground no. Ane mane ground. Jogi kuno pesa. Siaya kikuye. Jogi kuno pesa idwa chulu e thot. Ji idwa ket joma rodho ji kanyo. Kibiro ni omiyi pesa. Pesa no kibi nindo godo. Wadwa loko Siaya. Timbe moko manwa timo chon uchano laini miyo pesa go. Ayo to nyathini thagore ibete thot.
nyathini bo bet e dhot jowadwa karwa bo lokre nade Liz ama na loka mondo bi okelu lokruok to kwa geto pesa mbele sami sechamo 500 no kata 200 kinyi timo nang'o penj na josiago kinyi gitimo nang'o Mheshimiwa tiere ng'ama penjo kani to dak wawinjo ka mheshimiwa bende wacho ni obiro tero nyithindo moko loka e yorego mag somo kaka achiel kuom yore mag empowerment. Kumana kasemi certificate takeli loka nitie nyithindo masekelo loka kae kapo ni ok ong'eyo nitie nyithindo makata nyocha wakelo last year makore kadonjo nakelo natimo negi scholarship gibiro loka kae but koro udwane na Kenya koro muketa loka koso udwa duoka Kenya donga koro aduoga bet mana kodu kanyo Erokamano kwadhi kwatieko mheshimiwa nikech sang'e ni bende kadhi kwatieko mana ka gi penjo moro matin kaeto bende watieko atieka. Ne waneno kacha bende ka nonro nogol kacha ma bende yango parties ma ni malo gie sani kendo ntiere kaka bende Jose React achiel ariyo adek. Jomoko bende wacho ni gin lokruok ma gidwa kelo kacha neno ni Ruto nyaka gole telo to idhi riwruoge oganda mopogore opogore. King'io national politics gino bende samoro nyalo nyiso jasia kata mana japiny chutho to oganda maluo inyalo wacho ni wadwok Ruto telo kose yiero tim mana manyien mondo miyo wayud ng'ama manyien manyalo telo na oganda ja Kenya. Wayud ng'ama manyien manyalo tero wa ngima maber. Joma ong'e thagruok bro agree koda joma kia thagruok bro wacho gigi nono wadwaro jatelo maber ineno ka baba noteme di koro wayudo Linda mama di koro wayudo Linda baba wadwa jatelo maber. In kaka jalo ma somo siasa gi malo be ineno ka oponi ineno ka loch nyalo yombo Ruto inyalo yud loch manyien ka ji omakre kumoro achiel tinyalo kamano ok adwa dwelo ahinya ka ji omakre kumoro achiel to yes mondo pinywa olokre sani ngima tek babana kia ni bing'eyo awinji wadwaro jatelo mawinjo jopiny. An ka gi wuoda uma Liki Mwakini wacho ni one term loading from Masala Oyoma. An ka gi wuoda Lego wacho ni nyaka thomo siku zote. An pa ka gi bende giluongo ni Dalvins one term hoye. An ka gi wuod Salama Goya wacho ni emben kandie owinjo maber kabisa. Jogi ano ka bende jok ma bende koro ne kandi mi mana puoch gi pak kose ineno gi tok tent. Wan makoro ka chie wanindo ni eri but anyway koro asechiew ikra Kokamano kapok watieko taka thuol makende magwero kamano maduong' ahinya kuom Gajwang' mana kete chunyna gi TV adundo jaluo na wan kande kachiel koda mheshimiwa Liz Nyakathomo mawuoke ma wan koda achiel kachiel kawuoke pinyno ma UK kuom Gajwang' kendo nyiso wakacha agenda mage lokruok mabende odwa kelo kacha ne Josia County winjo kowacho kacha ni en oikore kao komno kachiel kod otiko ma ODM to katek to mbele kacha odhi no kaka gitimo kuom Gajwang' mid mana kete chunyna gi TV kendo luwa Facebook pages mago Chunagi TV, TikTok Chunagi TV, subscribe YouTube channel marama Chunagi TV. Erokamano ne japicha mari studio kandie Felix Omondi kom tich matek motio kacha kachel wan bende gi Oure kachel kod Okelo Medusa mar chenro ni wan godo kandi iluongo ni Nelson Mandela Okore wuod Ofunyo Jerusalem dala maler. Kapok watieko mheshimiwa ka thuolo makende mondo mi mondo mitwagna gi japiny kimiwa kacha wach ni mogik. Wach mogik agone jopiny erokamano agone Josiaya erokamano kuom chung' koda kuom yiera already ang'enu seyiera nikech kalure gi awards mayudo ma atimo ne youth matimo ne day
matimo ne jogo mong'ol, gedo magedo, joala mamiyo ohala limo gi e chiro, jogo ma alimo dem walime dhoudi, waluoko negi udi, wamiyo gi ler, watimo negi shopping, walimo gi. Aduoko nwero kamano team matiyo na matek momiyo achaka yudo awards, iriwada e tija maber. Omiyo kata opinion polling, opinion poll, aneno ka ne buketa mbele. Omiyo an kodu, abro tiyonu, tiwacho ni nyiswa gibisetimo, gigima nisetimo. To jo siasa masani kano pesa, nigi bro miyo umonde gi wuondu. Jo Siaya, waweuru use the same system, onge kumwabo dhiye. To kwa loko pachwa kaka Liz nyiso une, waweuru handout. Handout ibo kao, to kiny nyathini tuo, kiny nyathini odiwe dhot. Ng'ama botero nyathini e skul onge. Jogi bro duoko pesa gi, pesa magibo miyo gi, gin pesa magibo duoko. Jo Siaya wuoyo kodu. Weuru pesa matindogi. Walosuru kaka nyalo mi pesa ohala. Itim go ohala, ipuonjo nyathini. Anyalo tero youth gi youth skills, gibed engineers, gibed jok moko manyalo konyo family margi. Apuonjo unono maonge chudo. Nyithindo manyiri, dembre uru, an kodu, jok madwaro tailoring, jok madwaro hairdressing, matiende ni amiyo life, okamiyo mana kawuono. Koro kiki wegi mora mora bitimo, nidhi kao pes ja siasa. To kawadhi nyime kamano, Siaya onge gima bro lokore. Jo Siaya kiku kao pesa, ng'iuru gimunyalo timo monde ki nyathini okonyi. En gima rach ni inyuolo nyathi, ing'iyo wang' nyathi tare dhot, ibe itare dhot, nyathi kia ni otim gi mama ng'o, mama be kia ni otim gi nyathi ang'o. To shida gi une mamoko ukelo, weuru handout. Tiuru koda, abro miyo utich. Abro temo gimora mora, an kodu, chandruok maru en mara. Koro mane manyalo wacho, and sani anja ODM, tuneno kaki timo wiwa kamae, koro poda chungi ODM. Koro mane manyalo wacho, an kodwe ground, jogo mapenjo ni aonge ground, an kodwe ground. Koro mana kamano, sani uwogo ko jok ma uocha te, izoli Liz nyaka thomo, duoko geno molal. Duoko geno molal. Biro, tsunami biro. Biro, nyagem duogo dala. Koro an kodwe erokamano. Koro agone jo coordinators ga te pia na super pia erokamano. Jogo mogo simo erokamano. And moloyo agone Nyasaye erokamano. Achaka agone jo duondo nagi, chunyo nagi erokamano kuom miya thuolo ni awuo gi jopiny. Erokamano. Aero ute wabed gi hera achiel. Wabedru gimoro achiel. Wakonyuru jowetewa. Walemne uru one another. Erokamano. Erokamano mheshimiwa, wacho kacha ni geno biro, tsunami biro, iduoko geno molal. Siaya County Nyakoram Juang, mano ne kanyo moluor Elizabeth Odaga nyaka thomo madwaro kacha komno ma woman rep mar Iga Gana Rio kod Poro kod Abiro Nyakoram Juang akautul maken maimbe guniro kamane maduong ahinya komedo kete mane chunyo nagi TV adundo jaluo kamane tae chinro ni enan Steve James aka Nyaronyo One luwe Facebook pages moko chunyo nagi TV, TikTok chunyo nagi TV, then subscribe YouTube marwa mar chunyo onagi TV. Kamano mheshimiwa kumiwa thuolo mari makende mondo mabedi kendo twaka dojo piny wageno ni pod wabobedo kendo kod odiochieng' machielo mondo ibed kitudori kod japiny achiel kachiel kokare e wang' jono machunyo nagi TV. Kwa kamano uritu masane.